Oimore Nyakwaromogi ntiere kama kare ma yudo weche manyien mago ma otimore pacho kaendi ma osebedo ka waluoni kendo waneno ni eyo makare gin weche mathoth kendo magi weche ma omiyo pek. County ma Taita Taveta ma pok ochulo ji state deduction kuom dweche higni 2. When you go to court vitazungushwa huko mahakamani na members wanaumia. Sisi tunataka kitu ya kutoa result immediately. Na hiyo ni mgomo. Riwruoge jochiw thieth obwogo ng'anyo kaponi piny owacho mag counties ok ochulo gope mag osach jochiw thieth e thuolo ma jumbe 2. Apis jagaba jet oyango ni apisas mag piny owacho ne otiyo gi omenda mathoth e wuodhe maka gi kacha kendo thung'o aguch jopiny. The severe burns led to multi-organ failure. Serikali hawakuchukulia kwa haraka ili kumuokoa. Jang'wech ma Uganda Rebecca Cheptegei manyocho tiamach kuome gi jaherane madichuo otho. Nyakwaromogi kaka pile layo mag tudruok gin mago moyaw 23600 maniorna kanyo ote machuok bedo achiel kachiel kokadhe YouTube, Facebook kaachiel kod X mara Ramogi TV. An bende nyalo yudo achiel kachiel kokale Facebook e page mara mar Ochieng' Emmanuel. Indiko na pachi e weche manyien mabende obedo kwa kelo ni elak seche gi nyinga Ochieng' Emmanuel. Jaluko marwa en Elizabeth Otieno, bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en riwruoge mag jochiw thieth e counties duto ma pacho ka ochiwo thuolo mar jumbe 2 ne tend counties mondo mi ochul osach jochiw thieth mapok ochul kuom thuolo mar dweche 3 e moko kuom counties gibogoyo tich kendo dhi ng'anyo mar sundo tend counties mondo mi ochul osarago keto kuma mar thieth ne jotije kendo chwalo omenda ma ing'ado dwe ka dwe. Lydia Okeyo nigi ler. Solidarity forever. Mana dweche manok kende bang' jochiw thieth bago ng'anyo e pacho ka. Ng'anyo machielo koro limbo e counties maromo 40 mathurka. Comrades, power! Power! E twak margi gi jofombo, riwruoge mag jochiw thieth omiyo counties maromo 40 jumbe 2 mar chulo osach jochiw thieth ma oseleo kuom dweche maromo 3 e counties moko ka koro gibuono tend counties mondo duok chenro mag thieth e sirkal mamalo kata chenro mag thieth koro tamogi. Some counties have not paid salaries to the tune of 3 months. And these counties include Machakos, Meru, West Pokot, Kakamega, Nairobi, Hembu, Samburu, Taita Taveta, Homa Bay, Kisii, Kisumu, Nyamira, Mombasa, Kajiado, Migori, Trans Nzoia, Vihiga, and Bungoma. A strike is a constitutional action. It's also a legal action. It's allowed in the law. Yes. So we decide which one is the easiest way. Yeah. Because when you go to court, vitazungushwa huko mahakamani na members wanaumia. Sisi tunataka kitu ya kutoa result immediately. Na hiyo ni mgomo. Bende gidwaro ni mondo mi counties gone ni jochiw thieth duto obedo kod okumba mar thieth mar neno ni gido thieth mowinjore. Pono ne gibedo kod midekre ka bende giywak ni kata mana moko kuom riwruoge mane gibedo godo bang' ng'anyo dweche 3 mokalo. And therefore, as much as they work in these hospitals, they are unable to support themselves and to get the care that themselves provide. This is the highest level of negligence that you've seen in the counties. Despite the recent strike that we've had from different health sectors, these counties have decided not to honor the agreements. Ewimano, riwruoge go dwaro mondo mi counties go chwalo omenda ma osebed ka ing'ade osach jochiw thieth e weche mag hola, riwruoge Saga, NHIF kod mamoko ka giwacho ni rem chwalo omenda go kuonde mowinjore osekelo midhiero ne jochiw thieth go. Makoro nitie mana counties moko motimo tama. Kaka county ma Taita Taveta ma pok ochulo ji state deduction kuom dweche higni 2. County ma Nyamira, county ma Meru, magigi timore sani to fo nitie counties moko be kaka ma Migori mabe timo anyalo timo gini koro en counties madhi 40 ma ndiko piny mwadhi miyo makoro ken kaponi county moro comply to wawe ma oko to kaponi ok gi comply to dhi chulo nyaka jing'any kanyo koro ma mar jochieth te osiptende. Mabire kinde ma jochiw thieth moko kuom counties ma pacho ka osejwang'o tijegi kae county ma Nakuru jochiw thieth wacho ni tend county no ok dew ngimagi kata mana kinde ma tuo mar mpox sechego ni pacho ka. We are not here requesting, we are demanding. We've worked for our salaries na tunahitaji tulipwe pesa yetu. Isi ati tunapembereza. We have mpox with us. We are looking at laboratory all the time.
we can get infected, but we are not considered. E kinde ma weche magomo koro pongo lwasi mapacho kanya kora magajuang. Chenro mag thieth e counties duto maromo 40 kidek bedo kod ng'ikruok. Konono ni tend counties okotimo kaka gidwaro. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kadhi nyime ni mutni maka kod kacha pod medo nyiedhore e riwruok mar Kuppet tok jagoro maduong' Akelo Misori ne chungo ng'anyo apoya. Kotelne kod jagoro mar Kuppet bade Masia jopuonjgo ywak ni thoth ywak mane gin-go pok giyudo duoko ka PC mamalo bende ne ok olalre kod jotelo mamoko motelo ne chungo ng'anyono. Simfros Okinda nigi ler. Madhi Jumachiel tok Kuppet chungo ng'anyo mare manokawo Jumachiel paro mopogore pod medo nyuolore ewi kaka ng'anyono nochungi. Jokanyo mag riwruok ma Kuppet bade Masia lero ni ok gimor kod kaka ng'anyono nochungi apoya. We were disappointed with the manner in which the strike ended. None of us had any idea whatsoever that the strike was going to come to an end. We, as the teachers of Siaya, having had a very successful demonstration in Bondo, where we mobilized over 700 teachers, we were in the process of planning an even bigger demonstration for the people and the teachers of Siaya. Kotelne kod jagoro margi Samo Pondo mabende jakanyo mar duol mar jotend riwruogno lero ne ok okawo pachgi kod kuku maduong' mar Kuppet mano National Executive Board kaka chik dwaro ka gin ne gineno mana e ute fwambo ni ochung ng'anyo. As National Governing Council, we had given the National Executive Board leeway to negotiate with the Teacher Service Commission with a view to ending the strike. We had even told them to explore possibilities of alternative dispute resolution. And we had given them opportunity that should they, at whatever time, even in the night, strike a deal with the Teacher Service Commission, we, the members of the National Governing Council, were ready even to attend a Zoom meeting. Opondo kata kamano lero ni giyiere kod telo margi mamalo motelnegi kod jagoro maduong' Akelo Misori kuom lalruok kod TSC kendo yudo duoko ne moko kuom achiedh nade maggi. Wach mosir kod nyawadgi Ibrahim Okungu ma en jalup jakeno e kaunti ma Nairobi. We are in total support of the National Executive Board led by the chairman Omboko Milemba and the Secretary General Brother Akelo Misori. We do however wish to state that in future all the protocols that run union activities insofar as calling off industrial action is concerned should be followed. Ewi wach mar golo Akelo ya PC ne jokanyo ma ok oyie kode, Okungu lero ni Kuppet ni kod demokrasia kendo jotelo masani pod ni kod thuolo mar tiyo nyaka higa mar 2026 kapok gidok e debe. Telo mar Kuppet ilokoga after every 5 years. And kaka wang'eyo ni Kuppet is a very democratic union. Koro gima nyalo timore ni joma nyalo wacho ni mondo loki onge gimoro minyalo tim ma ok odhi constitutionally. Koro after 5 years ma en 2026 apani wan gimoro 16 years from now jopuonj ibro mit teko teko brodok ne jopuonj mar yiero jotendgi. Waonge teko mar wacho ni ok wadwar ng'ani mondo wagol ng'ani, but wan gi teko e debe. Jopuonj gi osingo mar dok e ng'anyo poni duol mar Teacher Service Commission ok ochopo kare singo margi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kapod nitiere weche mag somo, migawo mar somo yango ni chenro mar ikruok ne penj madongo mibiro tim dwe manyien osechakore. Kane olose kinde mano tele nyasi manyisruok mag mwandu mag joma nigi ng'ol ma bende gitiyo godo e ngimagi mapile. Mano bagi ka tiegruok mar joma nigi ng'ol mar KISE. Jagoro mong'ere migawo mar somo Belio Kipsang olero ni migawo mare osechako twak kod migepe mamoko kaka mar arita kod jokanyo mamoko e wino ni penj madongo timre e yo makare. Kipsang oduoko erokamano ne jopuonj kuom chungo ng'anyo margi kolero ni giloso kod jopuonj mondo mi otem matek ni Jumachiel ma jopuonjre ne ok osomo kalore kod ng'anyo go giyudo thuolo mag gipuonjogo gik ma bende nokalogi e thuolo no. And our technology tools to ensure we are preparing ourselves adequately. You must have seen on administration of examination, which starts on the 25th of October. TSC, Ministry of Education, the Ministry of Interior, the Kenya National Examination Council, we have already started our engagements, our meetings, so that we make sure that the running of the examinations will be smooth and that our children will be able to do these exams in a conducive environment.
We want to thank our teachers who are already preparing these kids. Apis jaga budget mathuru ko yango ni omenda mane apisa mag piny owacho mamalo otiyo gode wuodhe ma pacho ka kod madhi e pinje maoko ne omedore ataro mar geno ni chik mane jatend piny Kenya William Ruto golo ne dhi konyo duoko piny omenda mitiyo ge wuodhe e pinje maoko. E lipod nonro wi kaka piny owacho mamalo ne otiyo ge omenda budget mar omenda ma 2023 2024. Jaga budget oyango chudo mag osara kod chenjo mapile mag piny owacho ne omuonyo omenda mathoth komenda manok emano dong ne weche mag dongruok. George Batimio Walero. Kata obedo ni tarik 2 dwe mar 10 higa 2023 jatend piny William Ruto nogolo chik ne jotend migepe, jogoro mogirore, jotend bede migepe kod apisa mamoko mag sirikal mondo ng'ad tiendgi ne wuodhe madhi e pinje maoko kaka achiel kuom okenge mag geng'o tiyo marach kod omenda mag jopiny. Ripot mar jaga budget onyiso ni chikno chal kama ne ok onyago lemo e omenda mag 2023 2024 manorumo dwe mar 6 mar higani. Kaluwore kod ripot jaga budget, wuodhe mana apisa mag piny owacho time pacho ka kod pinje maoko ne omuonyo omenda mathoth mag jopiny, ka omenda manotigo de wuodhe ma pacho ka nomedore gata malo 29 kowuok bilion 14.4 e omenda mag 2022 nyaka bilion 18.15 e omenda mag 2023 wuodhe madhi e pinje maoko bende ne omedore gata malo 45 kowuok e bilion 6.33 e omenda mag 2022 nyaka bilion 9.19 e omenda mag 2023 manyo orumo dwe mar 6 mahigani. E ripodno, apis jaga budget okoni moko kuom bede migepe mag sirikal ne obadhore kod chiwo lere wi omenda mane gitiyogo e wuodhe madhi e pinje maoko, ka moko bende ne otiyo kod omenda mathoth mokalo budget manoketi, gino momiyo jaga budget onyiso chich ni nyalo bedo ne chik mane jatend piny ogolo ne okonyuolo lemo. Kata obedo ni apis jatend piny okoni ne gitiyo kod omenda maromo milion 36,647,786 e weche mag wuoth. Ripodno yango ni apis jatend piny notiyo kod milion 57,534,259. Kama en medruok mar milion 20,886,473. Ripod jaga budget koni thoth migepe kod bede migepe nobuono chik manogol kod jatend piny kendo ting'o maloyo ji 3 e kinde wuoth madhi e pinje maoko, ka moko bende ne omedo dhi nyime kod limbe mag dhi ng'iyo kaka pinje mamoko tayo chenro maggi kendo dwaro nitie mondo ne ni apisa duto mag piny owacho oluwore kod chikno. Ka gimenyo kaka sirikal ne otiyo kod omenda e omenda mag 2023-2024, jaga budget bende okoni omenda mathoth ne odhi e chenro mag chulo osara kod tije mapile mag sirikal ka opim kod omenda manodhi e dongruok. Bede migepe moyudore ne otiyo kod omenda mathoth e chudo mag osara kod tije mamoko mag sirikal, oting'o duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC manotiyo kod bilion 342.38, migawo mar jolweny notiyo kod bilion 154.76, bad migawo mar somo mamalo notiyo kod bilion 148.82, ka bad migawo mar thieth ema notiyo kod omenda matin e chudo mag osara kod tije mapile mag sirikal gi bilion 44.53. E weche dongruok, bad migawo mar apeyni ema notiyo kod omenda mathoth kane giketo e tich bilion 78.62, bad migawo mar tayo chenro bilion 45.84, bad migawo mar wuoth ne oketo e tich mar dongruok bilion 40.51, ka bad migawo mar weche mag kuoyo pi e puothe ema noketo mana bilion 18.25 kende weche mag dongruok, gino mokelo penjo gimomiyo ne gitiyo kod omenda matin e weche mag dongruok, ka en achiel kuom bede migepe ma sirikal mar Kenya Kwanza oketo maino mage eno ni ochungi kaka mise mar sirikandno. Ripod jaga budget koni midhiero manorocho keto e tim chenro mag budget kaka dwarore en ndiko mar omenda madhine bede migepe mag sirikal mamalo kod omenda madhine piny owacho mag counties. E kinde ma jaga budget omenyo kaka sirikal ne otiyo kod omenda e omenda manyocha ne orumo dwe mar 6 mar higani, kendo fwenyo ni apisas mag sirikal ne ok oketo e tim kaka dwarore chik magayo wuodhe madhi e pinje maoko, wang' koro keti ka bende apisa mag sirikal biro luwore kod chik mar wuoth mondo konye kungo omenda mag jopiny ma bang' apaka goyo chike mag omenda mane ochweyo wit oko. George Bati, Ramogi TV. Duol mochung'ne ndiko obila e tich e pacho kaendi National Police Service Commission koro medo sara obila kaka okang' mar chwalo dwaro moko maende osiem kod aput manotele gi ogaye machon mar Doho David Maraga. Jakom duolno Eliud Kinuthia olero ni giikore mar chopo dwaro mamoko mag obila mane onigi tiyo e lwasi maber kaka dwarore. Kaka jafwambo mar Eric Owenga lero, duol mar obila bende opuodho medo lemo apisas maromo 1,957. Obila mapacho ka koro biro buonjo mokalo kadhi e bengi tok piny owacho otemo mar chwalo lwetgi e yo mar osara margi.
Kinde mokalo obila thothgi osebedo ka gwenyore gi pado kaluwore gi osara manok ma gisebedo ka gichamo. Obila ma yako ndiki e tich chakre e rang'iny mag obila ma bende ong'ere kaka constable yandi chamo osara maromo 11,645. Tok kolo ilipot mar Maraga koro omedo bilago makamago 4,000 kendo koro osachgi onyono 25,640 e dweni. Duol mar Kinudhiano bende nofwenyo ni nitie obila ma osebudho lemo mar constable no kuom thuolo malach maonge dongruok e yo medruok madaraka kata kodoko ni osachgi to yande dongo musmus nyaka 50,145. Ewi mano piny owacho odewo wang'i kendo omedo gi omenda maromo 19,640 ewi osachgi kaka okang' mar dino fuok mar madaraka no. The Maraga Task Force, whose recommendation include review and increase in police officers' salaries. Haima Berno bende nolwar ni obila madito manie rang'iny mar Senior Assistant Inspector ma thuolo mosekalo osebedo katero pacho omenda maromo 200,889. Koro chakre dweni geno ni gibiro yudo omenda maromo 221,915 tok medgi osara maromo 20,026 ewi osachgi mapile. Na kwa hii kazi ya polisi tunasemaga mbuzi hula kulingana na urefu wa kamba yake. So kama wewe ni mdogo unakula style ya urefu ya kamba yako. Kama wewe ni mkubwa basi unapewa pia heshima yako na Inspector Generali. Obila mosebudho elemo mar Senior Assistant Inspector General for Police tok nyal mergi madaraka koro sani geno ni biro wuok e osara maromo 310,725 to nyaka 409,365 maeri tok mergi omenda maromo 98,640. Bad migawo mar obila osebedo kod ng'ur e wach mar madaraka kendo bang' bedo kod lalruok obila buora no omed madaraka tok puodhogi kendo nonogi e yo makare. Sisi tumekwisha fanya uamuzi na tumempatia Inspector Generali ruhusa ya kuwasiliana na wale ambao wamepewa madaraka, na hiyo taratibu nafikiri inafanywa polepole. Remember, there are also procurement issues of the insignias and the right badges, so gradually they will be communicated, all of them, if any of them have not gotten his letter of promotion. Moko obila osebedo kod ywak ni chenro mar medo gi madaraka kinde duto itayo e yo ng'eruok gino mane Kinudhi okiro ne lwete. People who are perceived to be well connected, all people who are perceived to be favored. This job, Kamore, there is nothing like that. It is your effort and performance. Gesani nitie obila moheo 600 manie piny Haiti chenro mar kelo kwe, kata kamano anyuola magi moko osebedo kod buok ka giywak ni giwinjo matek kaluwore kod leo mar osara magi. What was agreed as allowances for the officers serving in Haiti mission specifically have also been paid up to date for the lot that went, the first lot, and the lot that went the second lot. This being a foreign mission, there may have been a few teething few startup problems of currency accounts and all that. But these have since then been resolved. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi e kaunti ma Migori, jodak e gwenge mag Witembe sub-county ma Kuria East dwaro mondo piny owacho oduoki kambi mar obila mar Majoni mane ogol e gwengego. Giwacho ni bedo mar obila kanyo emosemiyo gi arita e kinde ni ma ywaruok pod nitiere e tong' ma Kuria East e kaunti ma Migori kod Transmara e kaunti ma Narok. Ywaruok mar lope malach goingo acres 50 e tong'no mar kaunti ma Migori kaachiel kod tong'no mar Narok e gwengego mag Ang'ata Baragoi maidore e kaunti no mar Narok kaachiel kod Gwitembe moyudo e kaunti no ma Migori ok en gino mawendo. Higni osekalo maloyo 10 ka ywaruok e kind oganda gwengego mag Ang'ata Baragoi kaachiel kod Gwitembe dhi nyime ka otende kod loni ma ilaro. Ywaruok ka otende kod lope gi milaro osebiro ka jimbore ahinya e kindeno ma bende kod ipidho cham wera ni oganda gwengego mag Ang'ata Baragoi kaachiel kod Gwitembe koro laro ng'ama koro pithe lopego ma ilaro. Okenge mathoth moting'o keto bile gwengego osebed ka iketo matieko ywaruok mar loni ma osekelo thoge, hinyruok mag oganda kaachiel kod kata kethruok mag mwandu. Kata kamano
kwe koro pok oduogo. Tulimweleza Rais wa Jamhuri wa Kenya Dr. William Samoei Arap Ruto kwamba tuko na shida mpakani. Mimi niko na matumaini it will be addressed. Wapate uhalali na haki yao ya lile shamba kupitia court process. Seche ma pod ing'iyo yorego mag tieko ywaruok e tong' kaunti ariyogi, jodak e gwenge mag Gwetembe e kaunti ma Migori koro kwedo okang' mar piny owacho mar daro kambino mar obilago mag majoni kata GSU e gwenge mag Makararangwe ma osebedo kamiyogi arita. Na kile ni kituo ambacho kilikuwa kimesajiliwa. Vile walipelekwa pale kulikuwa na shida. Sasa vile wamehamishwa kutoka Makararangwe, shida nyingi itatokea. Naomba kupitia kwa ngazi yako utusaidie tuwe na kikosi kingine pale Makararangwe. Sasa mimi kama gavana wenyu pamoja na waheshimiwa tuko nayo hapa, tutafikisha hiyo ujumbe kwamba maaskari hata hapa pia wanahitajika na wale wa juu huko wanahitajika kule juu, ili tuzidi kuwe na security ama usalama ambayo inatufaa. Kamishna mar kaunti ma Migori Mutua Kisilu wach ni kambino mar obila mar majoni mayande okete gwego mag Makararangwe ogol ka otenore kod yore mayande obilago mag majoni tiyo ge gwengego. Kisilu kata kamano wacho ni chenro mar keto kambi mar obila e gwengego dhi nyime. Maling'ling' yango ni kwan ji maromo maboro osenegi kod obilago mag majoni mande ne nitie kambino mar Makararangwe e kinde ma dweche adek mokalo ka bende ma emomiyo koro dargi e gwengego. Jalup gavana ma Migori Joseph Mairi wacho ni gisedo lipot ni piny owacho ka okalo kuom migao mar rito e pacho kae chano gero kambi manyien mar obila mar majoni e tong' mar kaunti ariyogi mondo koro kel kwe ka dwaro margi en winjruok koro nyaka ketie e kama idhi keti e kambino. Wale jeshi kupelekwa huko Gwetembe ilikuwa ni unilateral decision na watu kuamua waende huko. Kupitia kwa ofisi yako, Your Excellency, ningekuomba you reach out na kwa governor wa Narok, muweze kuongea na yeye na wewe mkubaliane hiyo security ya huko juu, hiyo kampu inawekwa wapi. Isiendi iweke kwa mashamba ya watu ambao ni yetu ambao tunalima alafu waweze kuanza kutusumbua. Ngoja mkae chini muelewane, wakikaa hapo kazi yao ni gani, si kwenda kusumbua wananchi hapo, ili waweze kusaidia hapo watu wetu walime mashamba. Kutane wale watu wa Rift Valley na hao wa Nyanza, tuwe na mwafaka jinsi wale maskari watakaa pale. Jodak gwenge mag Gwetembe subkod ma Kuria East dwaro mondo koro piny owacho koro ng'iyo mar kelo kwe e tong' kaunti ariyogi ka giwacho ni riwruok ma kinde ka kinde oskelnegi lal mathoth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny Kenya William Ruto kanyakla kod jachung' e laro kom tend riwruog pinje Afrika Raila Odinga otimo romo kod jatend piny Somalia e kind jotelo mamoko. Romo ma Ruto timo tenge kod jatend pinje mawuok e pinje Afrika en mar manyo sine Raila Amolo Odinga motelo ne yiero mar AUC higa manyien. Walter Nyambaga nigi mathoth. Bang' bedo kod romo kod jotend pinje mag Afrika biriyo odiochieng' manyoro, jatend piny William Ruto kod nyawadgi ma Somalia Hassan Sheikh obedo kod romo kendo nolo mbaka madundo e wi lemo mar Raila Odinga geto. Ruto mane oten kod Raila Odinga onyoso jatend piny Somalia Hassan Sheikh e kod wach kendo kelo kwan mag jotend pinje mag Afrika ma Kenya oselombo medo dhi malo e romo matimore e boma maduong' ma Beijing e piny China. Magi timore kinde ma jatend piny William Ruto ochiwo twak kendo bang'e bedo kod loso kod piny China ka geto bero lwasi mar gero chumi malach. We all agree that China, yet again, is demonstrating that China's relationship with Africa is beyond partnership, is beyond friendship. In fact, it is in the realm of brotherhood. Rumo mar Kokamelo Ferepre kod ang'wen uchiwo thuolo mar manyo yore mag geto sir madhi konyo gedo mag chirni kendo yo johala mawuok China to kod pinje mamoko. Opening of the 1.4 billion people market to African products, goods and services significantly enhance Africa's contribution to global trade that at the moment
is at a low of 3%. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ya koro magiro kamano kuom Mohamed Okete Ramogi TV chendo marang'ich welo nitie jogo maloso koda kaendi ma bende nena achiel kachiel kokal namba mar 3 Notice an Obonyo Obonyo juok wuod Kalamidi goyo mos kuom tho ma jang'wechero kamano kuom Kete Ramogi TV an min pilot mandhiwa wanini kan gi nyar god mesa mosip nero kamano kuom lero na weche ma timore e piny Kenya ero kamano kuom Kete Ramogi TV Sara Singa ero kamano mar Wang'eno West kuom Kete Ramogi TV Richard Ogodo wacheno ching Manuel achiel kachiel kantiere gwenge mag Eldoret ne wachiwo kod lit kod kuyo nade maneno gi wang'a antiere gwenge mag Eldoret ero kamano Richard Ogodo kuom report ma chal kamano antiere ng'at mabende luongore kae ni Bernard Okeyo Samaki kae ntiere Nyora Kadem Emmanuel Amor ka okelonwa weche manyien kendo ne ni kan Nyora gi jaodalinet gi Ngule Kangecho ero kamano kuom Kete Ramogi TV Lago Brian kiwuok Alendu Ramogi TV neno maler Kisumu imoso Joel Nyabande Jacob Sana Eunice Mboya Rael Ongany kod Victor Otieno Moses Bolero kamano ini bende kuom Kete Ramogi TV kinena ka intiere Kojwach Apondo to kod Isaac Sala Jamisambi bende ngisakano ching Manuel ne makar nyakoro Mwajwang kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro marang'ich welo. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 070 357 281. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ana Guerrero.
erokamano nikech ohand mtumba osemiya chopo kamoro. An gi nyithindo kaka wachiemo en kanyo. Aseyudo kibanda na moro matin kamoro kendo bakete lewni to kod kama timo nade gi kama daki. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pilo wacha. Ni ane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let se jiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero jomohero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Erokamano nyakwaro Ramogi kuom medo keti Ramogi TV chenden mar ang'ichwelo. Kuom thuolo machielo kendo, ogaye mar obila yor kojolo Gilbert Masengeli yorem chopo e nyim doho mondo mi ochiw duoko e wi lar mar jo Kenya dek miwacho ni obila nolalgo. Riwruogo kinde LSK ne osekuom koso winjo chik mar doho kendo chuno jang'ad buche Lynn Mugambi mondo mi omiye nyaka saa 9 mar odhiambo, ma kata kamano ne ok ochopo. Tulo bende ne omuoch e doho bang' familia mag jogo mayango ni olal bago ng'anyo ka kwedo wach ma jatend obila ne orem chopo e doho. Doho igeno ni biro golo ng'eto chieng' wuok tich. I have information that my client is in Mombasa. He came with evidence. If I must attend for him, the workshop is on the validation forum for the final review of work plan and budget. It is quite shocking that the officer who's supposed to uphold the rule of law is the one defying orders. We are therefore praying that he be held in contempt, because as the ruling stated, your ruling, my lord, stated, that the court has teeth and it can bite. It is high time that it beat, and it beat hard. They took another office first to have allegiance, or to keep their allegiance to the Constitution. And this Constitution is one that has a Bill of Rights. It has the principles of rule of law. They are not just mere ones. It is unfortunate that we expected to see the court to pronounce itself firmly on this matter. And unfortunately, the court has allowed that issue until Monday, hoping that the Inspector General of Police is going to appear on that day. Jaod bura ma Kimilili Didmas Baraza ochwalo paro mar yango jodongo mag dhoudi kod gwenge e chik mar Kenya kendo yango ting' ma gin go obed machal e Kenya mangima. Kolosim komiti mar od bura mar budget Baraza omedo wacho ni bang' pen chik yango gi, jodongo go dhi konyo e winjo buche matindo tindo e kind jopiny. Wach madhi duoko piny dhungruok mag buche do. Kata kamano paro ma chikno owito oko paro mar miyo jodongo go chudo mar dwe ka dwe. Baraza wacho ni jodongo go ibiro miyo thuolo mar yudo kony mar omenda kowuok kuom riwruoge mochung' kar kendgi kata jochiw kony. Chikno bende dhi yango kaka ibiro yiero jodongo mag gwenge, kaka inyalo golgi e apisi kaachiel gi rang'iny madwarore. What I seek to cure, Honorable Chair, is to provide a framework under which the leaders of our clans can be recognized by law. There is a criteria that the members of their clan will follow when they are appointing these leaders of our clans, Honorable Chair. And what I want also to do is that I want to remove that clause that requires them to be paid a stipend of 10,000 per month, and we should replace it with they may solicit or fundraise funds, meaning that they can be well-wishers can donate their money to their clans, NGOs can donate their money to their clans, they can find their own alternative way of soliciting for funds. I made this decision in line of our economic time that we are speaking today, and also not to put a stopgap to this bill because of it being a money bill. And I think even from our budget committee,
when we go around on public participation, mostly these village elders are the ones who come in and actually also make sure that others come in. When we finish this meeting, informally, or we have to give them transport, some stipend. So to me, I think that if the amount that is supposed to be paid to them is reasonable and will not give us any issues in the budget, I think I support. Jangwech Rebecca Cheptegei ma piny Uganda mane otia mach kuome kod jaherane machon owito ngimane. Cheptegei nowito ngimane kaluwore kod adhola kod hinyruok mane de ywaruok no e boma ma Eldoret. Familia koro oseo kweth mag arita kuom deko konyogi kapok masirani notimore